Erokamano. Kamano. E kinde ma isebedo kitimo tijni, kapok wadhi e mana, ang'e ni wadong' gi dakika moko adek ariyo, ariyo ka. Ng'ato penjo kae ni ko jalupo to oneno ka liudu owuok kata rainbow. To nisewacho ni samoro polo to pod pek kata yamo kudho mo, to oneno liudu to en gi geno liudu no koneno to koro koth ok dhi chwe. Mano be en adier mondo odhi adhiya mbele gi lupo? Well, koro luwre kod kuma liudu ni owuokie. Nikech liudu, jogo manotimo physics, jogo manodhi e laboratory, bo project live in a triangular prism, noneno ka liudu wuok. Liudu tiende ni ineno light mwan go ni, oting'o colors mang'eny. But they can be separated koda media. Koro iyudo ka red nigi malo to blue nigi piny. Koro miluongo ni VIBGYOR chon, koro iyudo ka green opangre nikech gibedo separated. Koro water droplets in the atmosphere, gibende gichal kaka glass. Kendo gin able mar golo liudu. Koro ka liudu owuok in the east, tiende ni water droplets in the is in the east. Koro ng'ama ni west, tiende ni west kuma entie no piny dry. Koro koth onge koni. Lakini ka en yo east, joma ni east go nyaka yud ayuda koth. Ka en west, water droplets nitie west. Lakini sana sana ka water droplets nitie west, systems mag weather move from west to east kaluwore kod kaka piny luorore. Koro kapo nono nitie liudu on the west, to inie east, pod nenre ni koth nyalo chwe. Koth boyudi ayuda east kono no. Kamano. Ng'eni wagike e giko mar twak marwa. E tiji mar tiego jo kor chal kor lwasi, gin midhiero mage miseromo kata challenges mage miseromo kwa tieko dakika achiel kende? Well, kuma nitie en a regional training center manoket kod World Meteorological Organization. To jomwatiego mang'eny a e pinje maoko kaka Zambia, Namibia, Botswana, nikech gin gibedo sponsored kod other organizations. Koro iyudo ka gin gibiro mang'eny mohingo kata jo Kenya. Iyudo ka mondo ja Kenya odonj e college no, iyudo ka pesa midware kodo seche moko nyalo bedo mang'eny mok onyal. Koro midhiero no en tiende ni jo Kenya tin, jo Kenya biro, joma a pinje maoko ema biro mang'eny. To gino litna nikech onego bed ni watiego nyaka jo Kenya. Jo Kenya mwatiego sana gin joma oa university, University of Nairobi, University of iluongo ni Seko, gin kuonde mitime meteorology. Gin to gibiro ni mondo wapuonjgi tich kaka itiyo, kaka itimo forecasting. Gin to gintie, gibiro moa Kenya. Kamano. Erokamano ahinya kuom loso thuolo go kodwa mbaka nyakoro.